Rumbio kwa riwruok matao tuke adhula e pacho ka FKF ka ywaruok nitiere kind jakom riwruogno Hussein Mohamed gi jata tije Harold Ndege. To ewi thicho oko jata tijeno kendo bedo gi paro mar thiche oko chungi gi doho ka kwayo koro nenre kagima kata awayo nenre kagima koro jogore gi la kaka James Opondo leronwa. Tim mane odonje telo kaluongore ni Team Fresh. Tim mane otelnegi gi jakom masane mar riwruok matao tuke adhula pacho ka Hussein Mohamed. Tok donjo e apisi gi paro maliw mar kelo lokruok e sekta mar tuke adhula, Hussein noyiero jata tije Harold Ndege kichwalo mbele mana kapok higni 2 orumo. Awayo koro ojogore gi la ka ywaruok koro mienjo e kind Hussein Mohamed gi jata tije Harold Ndege. Kida mar Hussein ema noyiero Ndege to inoko timo consultation. Koro mzigo ma shida magin go ni mam sick president ma en menya koting ene manokele consultations ne onge koro kagi chwanyore in between kanyo ene manyako carry cross no mondo ne kako odhi loso go weche. Juma mokalo jakom Mohamed nondiko boke mar luongo rom kuku mar riwruogno gi agenda mar thicho oko jata tije Ndege gino mabende nochuno Ndege mondo odhi e doho e chungo romo makamano. Mane en jata tije machon Lodvik Aduda lero ni jakom ne onego ti gi kuku mar riwruogno e kelo kwe kapok gik moko mienjo oko. Kanitie gima otimore kawuono ma ok nyal winji gi National Executive Committee nikech nyaka ichiw notice for National Executive Committee meetings to emergency committee no ema kuongo deal go kagise deal go kagibiro skele to the National Executive Committee. Katiba mar riwruok matao tuke adhula pacho ka nigi andika kaka jata tije inyalo riembie tich ting ma omi mana kuku mar riwruogno kokalo kuom jakom. Kanyo nigi authority gindik ne jagoro mondo luong bura mar galamoro ma piyo piyo, a special general meeting, mondo wachno tiek internally instead mar dhi tero gino e ordinary courts of law. Ywaruok e kind Hussein Mohamed gi jata tije Harold Ndege biro e kinde ma Kenya timo ikruok ne tuke mag pinje Afrika higa mar 2027. Ponono ni ywaruok makamae biro dhi nyime. Tom Alila lero ni adhula nyalo hinyore. Ineno ka president wa moluor William Ruto oseketo tiende mbele ka make sure ni facilities wa midhi goe mpira mekafcon olosgi. Ineno ka Talanta Stadium kanyo chiegni tieko, and for the first time no kao chiegni $470 okete sports fund mondo kony jotuke wa mabo participate e weche mekafcon gi. Koro ywaruok ni oknere maber. Bedo ni Harold Ndege ma en onagi ne meeting mar bedo jata tije e riwruok mar FKF paro koro opogore wi jalno manyalo kao kare poni othule oko. Aduda lero ni tich nyaka mi ng'ama nyalo kosiep ka Alila to dwaro ni tijno odwoki e lweto nagi. Mpira ingeni decision imeki 90 minutes. Koro nego otigi 90 minutes modongi mondo los go kinde gi president. To kuma koro gichope no kaneka obro survive. But kinyi kagidwa replace gi kel manonagi moro. Koro ibro dhi kwanyo ng'ato no nagi nekech koro enonagi komno ne maro nagi koro nyaka miye onagi. We are talking about Kenyan football. Ok walos about community midongo nonagi kata community mora. Yeah. Koro wawere gi wach mar manyo siepe. Doho ochungo romo mar tarik 15 mar chiwo thuolo e winjo ng'ur mar Ndege gino mabiro ywayo wach ewi kaka riwruok mar FKF biro dhi nyime gi tije. Wang' koro iketo mar neno ponono ni ng'ur makamae biro lodh oko kowuok e doho mondo mi winjruok obedi e kind jotelo ariyogo. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi.